masirano. Jatend migawo mar riwruok mar pinje Afrika ma ugwe kod gwenge mongoro Rebecca Miano osingo ni piny owacho dhi chiero chenro duto mag dongruok mane okwamo. Miano wacho ni kata odoko ni piny Kenya kalo e midhiero mathoth, nitiere dwaro mar tieko chenro makamago kaka yo mar miyo jopiny geno. Ne odhi nyime kod puoyo okenge ma sirikal oseketo mar rakore kod midhiero mar ngaji kod oro kokalo kuom goyo jek jopur kuom miyo gi mbolea e nengo mogonyore. Miano ne owacho magi gwenge ma Kihara kar chung od bura ma Ndaragwa, kama bende ne osiro lwedo chenro mar kunyo yawo madongo kaka yo mar konyo jodak e gwenge mongoro. And today's visit was to take stock 1 year since the William Ruto government was elected. When the government started, the fertilizer was 3,500. Today, Waziri has confirmed that the fertilizer is 2,500 and it will come closer to wananchi. What an achievement. We must have a sustainable agriculture so that we have food ya kusimamia watu yetu, ya kusimamia wanyama. Arafu akaongezea kusema hatutakuwa kila wakati tunapewa chakula. Ukweli leo ametuletea chakula na tutakula. Lakini amesema anataka kuona kweli tumejaribu kufanya kilimo ikue kilimo biashara. Ametuambia fertilizer itakuja na itakuja kwa cooperative zetu, sio ati itaenda kwa NCBD. I'm glad to note that agriculture has really been improved because of the fertilizer. I've also informed the community that the price of fertilizer has now been reduced to 2,500. I have encouraged them to continue working hard and to continue enhancing agriculture. So as we look back, the 1 year that the Kenya Kwanza government has been in power, I'm very gratified that we have tangible progress that we can see. Jagoro mogiro re migawo mar arita Raymond Omolo